Mia keli IPPG kano biro ne wangiso pinje maoko no wan gi problem. To problem wan goni miyo kata un mon kani okubi bedo safe in future. Ngeche ni kata embassies mukelo kagi ogi bi survive because wadi bedo maonge piny. Buno ochopo kama ni ji obet piny emo miya ngisi ni kanu ne ng'eny gi ji to they are the ones who accepted ginena dear the sense kara given the decision kanodi yogi ne gidwaro mna space mane kane wakelo that space to ginwango way mane ginyalo wuoyo mangisi ni gik mineno mwaso enjoy mang'eny actually majority man obedo decided go jokanu they were not even from opposition side wana jomakoro nelo in fact samani IPPG biro I can tell you majority of one Joma nego in political change. Some of us know the Noringo Bupondo, Nikich police ne manyo everywhere. Makada sampo en kako duor menanga itoke jakom. He went in jail, nintie the late Mudur, no mark joluo 36. Mano de jail. Nitie kata council mano bira duaro nomination. Bo maki rumbi jen muno thokatato. So this thing and give me also pay a bigger price. Nitie jo moso maki kama very innocent, moso tho, moso tumrenadi. Kendo jo matindi pinyi luoso lal kabisa. Emo miyo sama iwuoyo gik ma important ma piny. Ja president nyaka winji. Emo miyo winjo ka ngisi gimoro. Gima jo Kenya nyaka ng'i. Is not gima jo Kenya kwanza wacho. An audit en gima kata kidin law. En gima oyie ni so long as ni differ result mora. Koro kecho nyaka gik ma inyiso japiny. Sharon kuom gik ma owadwa wacho.